Erokamano ahinya nyikwara mogo Ajwang'. Arwaki ni machiegni e chenro ni mar bende go mbaka gi jathum mari kaka bende watime kaendi pile kod pile. Arwaki maendi en AJ Media man kodi kawuono en an Ajwang' Junior kendo bende wendo mara mosetimo limbe e studio mara kaendi. Wabiro miye kinde mondo bende en owuon oyangre ni en ng'awa kaeto bende ong'iswa sigande mar thum nochako kanye, gin okenge mage mane okawo mondo bende odonje e chokegi mag thum, kendo bende kete mana kaendi machiegni. Godluo, arwaki ni machiegni kaendi, inyalo ng'iso ni nyinge owuon en ng'awa ka bende pok ochako dhi mbele kaendi gi twak ma kawuono. Ma iluongo ni MACSOSA Japan. MACSOSA Japan, mano nyingi mar thum koso nyingi manie ID? Mano stage name. Mano stage name. Nyinge owuon mar ID ka ng'ato tugo gi M-Pesa sani to nyalo winjo nyingi chande en ng'awa? Neptune Otieno Shamak. Neptune Otieno Shamak en wuod kanye? Wuod Kagan Kowino. Kagan Kowino gi kare kanye? Buto Njenyo, kamoro no Njenyo Center. Koro ng'iso ni bende iwuok gi Ajwang' Junior kamoro achiel. Erokamano, amor mondo idonj kaendi e J Media. Ok adwani mondo bende akaw sigandi. Ing'isa ni to wechego mag thum in iwuon nichako higa mane, kata bende lek mari mar bedo jangolo nichako higa mane? Achako thum 2012. Kanyo ka bende thum managolo mokwongo ODM Chungwa. Mane thum mana werogo Raila Amolo Odinga ndalono 2012. Ema koro achako thum. Ichako thum ka igolo thum mokwongo kiwero Raila Amolo Odinga. Nitie band mar ng'ato koso in iwuon ni ina ng'ato moro mane bende go thum kien? Anto band managoye thum to onge, lakini nagaga thum kianto. Nanyalo mana lidhora adhi e bands ko achiel matin kata chaka adhi mbele gi meka. Ilidhori e bands, bende nitie ng'ama isetiyogo machiegni kopogore gi in iwuon kaka kar tich kendi? Ing'e ni jothum mathoth ahinya bende tiyo gi ng'ato ka bende ochako kende. Nitie ng'ama isetiyogo machiegni? Asetemo gi Musa Jakadala matin, ema jalamo Musa Jakadala, ema jalamo Tabu Jakuyugi, kata Kofi Makadori be wagochogo matin. Atobi Konaka, gin jothumbe mang'eny. Isekalo kuom jothum mopogore opogore. Ok ang'eyo ni in iwuon kata bende sama nidonjo e wechegi mag thum, lek mari igombo ni iket wechegi mag thum kanye, kata bende sani ka dang' mi thuolo mar bedo ng'ano matayo weche mag thum pacho ka, mokwongo en thum mage migoyo? Igoyo rumba koso igoyo benga koso igoyo ohangla? An ago ohangla rumba. Ago ohangla rumba. Mane focus mara. Ohangla rumba. Ema goyo. Sani ka dang' ket industry mar thum kanyo endi e lweti, igombo nochop kanye Kenya kaendi, kata bende igombo jothum ma pacho kaendi ogik kanye gi thum gi sani? Thum to wadwa ni wago agoya nyaka kama wanyalo goye maber, mondo mi ohangla rumba ni bedo gi kama jok machalo kaka Prince Indah gino osekete. Nyocha igolonwa album manyien, kendo bende aparo ni mae album igolo nyaka nichak wechego eki mag thum. Ok ang'eyo ni be osechopo expectation mari gima nidwaro kuome koso podi? To ka podi, to ang'o mitimo mondo bende ochop kanyo? Album managolo iluongo ni Hera Marumo. En album mane bende oting'o thumbe abich. Thumbe abich go gin e YouTube. Pod waspush gi, pok ogik kama wadwaro maber, lakini lek nitiere ni gibiro chopo. Gin agina audio, wabiro golo video baadaye. Biro golo negi video baadaye, gin agina audio. Ibiro medo paro ni industry sani opong' kendo bende oganda ng'eny matamre gi nono. Bende in gi paro moro mar golo thum gi ng'ato, kata bende gima dho ngere wacho ni kolabo? Kolabo nyalore anyala. Kolabo onge gima nyalo tamo timo. Lakini kolabo no bende luwore ni itime kolabo gi ng'a. To bende nyaka ikuong ipush gigegi mondi madonje e level midware koka inyalo paro wach mar kolabo no baadaye. Mano to ok nyal tamore. Jothumbe mang'eny wachore ni thum giketo kaka bende tich ma seche moko gitimo ka gin gi thuolo, kata tich ma gitimo seche ma gin ka giyudo sa mar time. In thum ni emichomori godo koso nitie gimitimo kopogore gi thum? An ago thum part time. Ago thum part time. Lendo basomo matin.
alafu nitie gigo matimo mopogore gi thum. Koro ng'iso ni ok iketo maino magich mag thum mondo okelni mogo e mesa. Thum to nitiere, wagoye agoya sama wagoye no bende okelo akela gima onyalo kelo matin, lakini ok ni en gimitimo full time. Wagoye agoya kamano, but nitiere interest ni nyaka wagoye fully maber mbele kanyo. In iwuon kaka ng'atno ma sani endi samoro jopiny bende bedo gi ng'eyo ni MACSOSA Japan nitiere pap kacha. Kadipo ni nitie ng'ama samoro gombo ni mondo idhi ywane ben dalane kata e nyasi moro, iyudi nang'o? To kaka iyudi no endi, bende nitie kama sani igurorie ma ng'ato nyalo biro manwang'i? To kidwa yuda to mana nembni ga minyalo tiyogo, kata inyalo follow on social medias platforms te. I'll follow and know gima ng'ato dwaro gi kaka onego bed ni atakole. But sana sana an ga Nairobi, mano e kuma ntiere manyalo yudora mapiyo piyo. Be in gi role model mari e thum ka? Role model mara to ema jalamo. Mano e osiepa mang'eyo ni goye maber. En be mafuatilia gi kaka ogoyo, ahero kaka otime. Koro en e father e kanyo ero. Opije. Opija kaeli. Mana kamano endi nyikwa Ramogi Ajwang', pod dhi mbele ka endi gi twak bende achiel kuom jong'ologo eki ma pacho ka endi MACSOSA Japan bende otemo leronwa ngimano endi mare mar thum kama ne ochako yo kenge mosekalo mondo bende ochop kama ochope ni endi. Ma endi en AJ Media, man kodi en Ajwang' Junior. MACSOSA, en ang'o ma bende iseromo godo monjao chunyi mokalo sigana mane manyalo nyiso jopiny sani endi nyaka nichak go thum, nitie gima osechwanyie moloyo e industry mar thum kaendi, kata nitie gima iseneno marachie moloyo industry mar thum kaendi? Gima aseneno marach e thum ka sana sana to en aena nyiego. Jothum mang'eny nigi nyiego, koseyudo lineup matin koro ok odwa ni wadgi moro boting're. Odwa mana ni en ema ogurre kanyo to timo ang'o, to dhigo kende, iwinjo. To industry mar thum ni duong', ok inyal chame kendi, ji be ng'eny. Koro iyudo ni nyiego no osemedo thiro industry mar thum ka sana, lakini bende kopogore gi mano, nitiere weche mag miriambo sana. Ng'ato ng'isi ni los de ngolo, ka koro iseloso ngolo, ka koro itero ne ngolo e dola be koro ok odwa golo, iwinjo. Koro ok odwa golo dola, koro ineno itiyo gi pesa ni kanyo, timo promotion matin matin, kato pesa to koro ok iyudi. Ineno gik machalo kamago. Maka achiel kuom gigo ma osebedo ka njao chuny gine sana weche mag thum, lakini entiere remo nyaka wadhi adhiya mbele kode. Gima odoko gima nie remo. Entie remo. MACSOSA, ing'e ni gimoro amora man gi rachne kamano seche moko bedo gi berne. Ang'o miseneno maber ahinya e thum kaendi, kata bende thum osemiyi ohala mane nyaka ne ichake kata nyaka ne idonjo e chokegi mag ywa ngolo e higano mar 2012? Thum to pok omiya chiemo maber, kata gima manya wacho naseyudo e thum maber to malich sana to be onge, lakini wan gi mkakati maber ni mbele. Ing'e ni gimoro amora mitimo nyaka ibed gi hopes ni obiro dhi maber. Lakini an a registered member mar music copyright, kendo skiza, wan e gik machalo kamago, social medias gi watemo yudo matin matin. But kopogore gi mano, thum ber. Thum ber, nitiere kaka kitime maber to bende iyudo ayuda ka okelo ber moro maber e mesa. Okelo gimoro maber. Ok ang'e ni in iwuon nyaka bende ni ichak goyo thum, isegolo tracks adi ma sani endi jopiny nyalo winjo? Asegolo tracks mang'eny, gichopo 20. Gichopo 20, lakini gin agina moko kanyo to mos mos, ing'e ni mos mos i upgrade pole pole, kichako achaka gi speed dichiel. Koro igolo ma ipimo go yamo, ichako igolo kamano kamano as you move forward, ki upgrade gik mitimogo. Ok ang'e ni be nitie thumi moro ma bende in iwuon, in mane goye, kiwinje tiwinjo ka juogi mari mar thum biro, to ka entie to en thum mane ma bende in iwuon mori, kata ka bende ing'iso jahera mari ni dhi winj thum ma kamaendi, inyo ka adier thumni nigo maber. Be nitie thum ma kamano ma bende isegolo ne jopiny gi e kindeni? Nitie thum managoyo, manawero marafiki wa kweli, ne thum mane ji otemo winjo sana, be mane ji ong'e go MACSOSA. Alafu nitie thum be manawero Gor Mahia Kogalo,
alafu album managolo machiegni ni nitie hera marumo kanyo, title hera marumo, thum ma bende ji blend go maber, kendo pod waneno ni wabro push mondo ji omed winje maber. Koro ng'iso ni mago thumbe go eki ma bende ineno ka timo maber nyaka ne chak gongolo. Mago achiel, mago moko kuom thumbe ma bende ji ohero. Ing'e ni nitiere gimoro ma bende jomoko wacho ni jothum joma ji ohero ahinya. Bende isedo ng'ato imako lwete koso in aina japap? An ok ajapap, an gi madam, gi nyathi. Koro an jok mane osemako lwedo chon, waonge pap. MACSOSA, ang'o minyalo wacho ne jothumbe go eke bende sani endi ineno ka bende giwuok kendo giweyo kanyo endi weche go eki mag thum mane gichako godo, gidok e wende go eki mag injili. Akia ni in iwuon kaka jagono ma bende nochako weche go eki mag bende rumba wangla, bende in gi lek mar chieng' moro ichak idog igoye gospel, nikech mano sani e trend ma bende dhi mbele pacho kaendi, to moloyo ne oganda go eki ma bende ne wero wende go eki mopogore gi mago eki mag Kristo. Gospel to ng'ato nyalo doke adoka kisetimo secular matin, ineno ka inyalo timo gospel, bende itimo atima gospel. Onge gimotamo, ni luwore gi kaka ng'ato pache dwaro. Kata ndalo moko nasetemo dok e gospel matin lakini nawil, chak aduogo. Lakini ko gik ni idwaro go gospel, igo agoya onge tabu, ok ane tabu kanyo. Koro in bende samoro lek nitie ni chieng' moro idog e tie msalap mar Yesu kiwe weche go eki mag thum, idog igoye ne jawar thum. Ok ing'e niya, ji to nie tie msalaba seche te, kata sama igo weche mag secular wangla go, in ng'ama tie msalaba, lakini koro sama koro igo thum mar gospel, koro ema ng'ato wacho ni ilokori, lakini in ng'ama ne tie msalaba tu, but koro sama igo thum no, mipako go Jehova Nyasaye, mano kaka ji neno adier ni koro in e tie msalaba wuon owuon, nikech gineno ka itimo gino. But ka ndalo moko biro yiero, wabiro mana goyo. Lakini bende kata sani, wanyalo mana goyo achiel ariyo adek moko ne Nyasaye. Adwani mondo bende imiya line moro kapok watieko, nikech bende ka sa moya wang'wa kaendi kaka pile, mondo jogo ng'i kani wan kaendi koda bende MACSOSA Japan. In gi thum mane minyalo miyo acapella mare, kata bende inyalo go freestyle kapok watieko? Hera marumo. MACSOSA yo kawuono apuonje piny, MACSOSA yo kawuono apuonje Kenya. Hera marumo, hera marumo. Nitiere mawero go bende Dr. Sami Wakiaga, bende jopiny bende temo winjo sana. Gima nawero go Gor Mahia, Kogalo, Gor Mahia. Gin thumbe mang'eny ma anyalo go kapela te. Wana kamano Jogi mang'eny tidhi e YouTube kacha to i-search MACSOSA Japan. MACSOSA Japan en MACSOSA Japan. Ting'iyo thumbe kanyo. adwani mondo ikaw kindeni makende, ing'i kamera cha, kaeto bende ing'is fans magi wach mogik. Erokamano Ajwang Junior kuom host ka e studio ma America, kendo ang'eyo ni Nyasaye nitie, kendo johera mag MACSOSA Japan, ang'eyo ni uthoro winja to be ok sana be ok uthor nena nikech adich weche moko bende kanyo ero. To bende jogo ma fuatilia MACSOSA Japan antiere, kendo pod wabiro medo miyou gigo mabeyo mabiro mbele kanyo. Meduru fuato kumiwa mijing'o bende mondo wago thum maber. Erokamano ahinya Kwaramoga Ajwang', mano endi ne bende MACSOSA Japan, wuod luno ni man gi lony e weche go eki mag ywa ben kanyo endi, kama ne ni kodi gi kineni endi, ne en Ajwang' Junior, kama ni to en AJ Media, med luwa machiegni ne bende mbaka go eki mag jothumbe ma opogore opogore. Oriti masani, oromo e tielo machielo ne chenro machal kod maendi.